Joma sawa nigi numbers. Kwang'iyo chien kama ne jakom Raila Odinga piem gi Kibaki, inyalo paro maber ni ne kabila 41 against 1. To ne wadhi yombo Kibaki matin gi kura machiegni 300 ka kata 500 kaendi. Ng'isi ni numbers mar joma sawa ok en numbers ma jasiasa moro amora madwaro ker Kenya ka nyalo koso moko kawo ma serious. To makosa mantie, ayie gi gima osiepa owacho kaendi ni wajumbe to timo gini tananeno ni gitime kisiasa. Ok time nikech makosa hie Rigathi otimo. To nikech nitiere political scores mabe nyaka bed kae. Nitiere jomoko mabe geto kom ma Gachagua beteno ero. Nitiere moko mabe neno ni weche moko manobedo mag Gen Z kande. Gachagua emano timore nade emane dhiro weche kande. Tigeni ing'eni kang'iye yo matut kaka ng'ama somo siasa, taneno ka weche moketi gina manyo makosa mondo mi nwang' kaka igolo Gachagua oko, lakini chunye mahie tidwaro en siasa. Nitiere siasa moro migo kanyo. Nikech Jaktend piny Mheshimiwa William Ruto oseneno ni joma sawagi bodwa bedo gi entitlement ahinya. Koro mondo mi wecho bed maber, chuno ni nyaka koro ong'i komachielo. Ineno. Ong'i komachielo, makomachielo en koro nong'i kuonde mane jakom Raila Odinga onwang'e kura ka. Mano kuonde machalo Luo Nyanza, nyochi neno ka His Excellency Ruto biro Luo Nyanza kendo kelonwa dongruok mang'eny. Nyocho dhi Western, Mombasa be ni kacha. Tende ni siasa change. Joma pod paro ni His Excellency President Ruto nego beni ng'iyo mana masawa pod ninde class. Nikech sani an kaka nene, aneno kosechako ng'iyo yo mopogore. Nikech joma sawa gi bedo gi some sense of ginyalo bedo ni ging'eny, to ok de gibed mang'eny makoro nyalo bedo ni gidwaro ni gikaw gimoro amora. Nikech kata familia ka utiere, ok ibed jamaito. Ok ibed ng'ano madwaro ni mondo ene mimiye gik moko te. Sani e sirikal kane pok oketh cabinet ne gin gi ministers 8 out of 22. Ng'isa ni adieri eri kaka nyalo mi dhot achiel ministers 8 to wan gi dhoudi molo 42. Sani kane President Ruto chako duoko joka, ochako migi 7. King'iyo gini adier to ng'isi ni nitiere tabu kamoro. Onego beni gini tipogo maber. To kata kosa tim mae, pod inwang' ka Gachagua ma en namba 2 e Kenya ka, pod dhi mbele kendo wacho ni joma sawa okone e yo maber. Emomiyo an kaka jasiasa awacho ni komno okoromo kode. Aneno ni weche ma jogi wacho gi kata gibed adieri kata gibed miriambo, to it is time mondo gole, mondo ket ng'ama ka wuoyo to wacho weche mag Kenya. Mana kaka ni wache ni Deputy President is in the presidency. Ngiso ni en symbol man national unity. Onego bed ni gik mowacho te, owacho weche mabro riwo ji, to weche mapogo ji. Koro emomiyo anasiro ni kata bed ni weche ma jog allegations mane kechondika ni National Assembly Deputy Leader of Majority Owen Baya will sponsor the motion. Ngizo ni already wasenge ng'ama dhi kelo the motion. It's the government. Sari ngeni chien kaza nyocha gitemo go kaka jo ODM ni jo wagi kano bire e sirikal emomiyo koro sani wan gi tabu. Nyocha gitemo wacho kata ni jo machalo Junet Mohamed gini gi Kaluma e joma ne dhi kelo motion. Lakini koro ber na aneno niya motion ni dhi bedo sponsored gi Owen Baya, my National Assembly Deputy Majority Leader, which is a good thing. Tere ni musik gino giting, to wan kaka chama ka giketho to wakonyo giketho. Nikech ing'eni jogi nyo bionwa ahinya. Jogi nong'isowa madharau of all sorts. Kendo wan ne waling', jowa nyithindwa bo neg mang'eny. To sani ka wadonjo sirikal, ng'ama koro dwa biro irwa madwa se jakom ni jakom donjo sirikal ok ong'e gima timo. Wan wadonjo sirikal ka ber to ber, ka rach to rach, ka giketho to waketho kodgi. Nikech mane kaka koro wadwaro ni mondo wati. Tok ni wane mwabro bedo mbele mondo wakonyi, mondo wakethi. Wan sama giketelo maketho to wan waluogi wakonyo giketho.